Onge miyo moro amora mane owito ngimane ka nyuol e kaunti ma Migori e dwe mar auchiel mar higani. Maendi en kaluwore kod ripot mane ogol kod tend migawo mar thieth e kauntino. Maendi biro e kinde ma tend migawo mar thieth e kauntino medo jiwo okenge mag tieko tho mag mine mapek e kinde ma ginyuol. George Juma nigi ler mar wachni. Mine maromo 412 kuom mine maromo 100,000 manyuol e kaunti ma Migori wito ngimagi e kinde ma ginyuol kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otende kod migepe mamoko osebedo kendo medo keto okenge mar geng'o thoge mag mine e kinde ma ginyuol. Apisa mochung' ne tayo chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni ich ok en tuo kendo ok onego miyo moro amora koro wit ngimane e kinde monyuol. Owacho ni nitiere moko kuom gigo eko ma osemiyo mine mapek pod owito ngimagi e kaunti ma Migori kendo gidhi nyime kod kedo kodgi. Ber mar remo sama miyo nyuol kata bang' nyuol kata before nyuol. Mano e gima duong' mamiyo mine tho, ni mine wuok remo mang'eny ma samoro koro ka rito ngima kare or ka gichopo modeko kuonde minyalo konygie to samoro gimiyo githo. Kaunti ma Migori oloso historia ma gisebedo ka girito kuom higni mathoth bang' bedo ni onge miyo moro amora mane owito ngimane e kinde ma onyuol e dwe mar auchiel mar higani. E kind dwe mar achiel nyaka dwe mar abich mar higani, thoge mag mine ne onenore e dwe ka dwe. Mar achiel ne wan gi mine adek mano otho ka ginyuol, then dwe mar ariyo ne wan gi mine ang'wen, dwe mar adek ne wan gi mine adek, dwe mar ang'wen ne wan gi mine abich, then dwe mar abich ne wan gi mine ariyo. Koro dwe mar auchiel to ne onge miyo mano othonwa sama ne ginyuol. Penjo maduong' en ni ang'o ma tend kaunti ma Migori otimo mopogore ma omiyo gigeng'o thoge mag mine mapek e dwe mar auchiel to bende okenge moketgi bende koro nyalo dhi nyime mondo koro one ni koro onge miyo mowito ngimane e kinde monyuol. Apisano mochung' ne tayo chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni loso kamiti mang'iyo weche ma otenore kod thieth mag mine mapek kod medo keto jolony e weche mag thieth manyalo konyo mine e kinde ma gipek kata ka ginyuol gin moko kuom gigo mokonyogi e neno ni dwe mar auchiel onge miyo mapek mane owito ngimane. Leadership marwa notemo kabisa mana giketo commitment nikech delay bedo koro giketo ni dwe ka dwe gimiyo okang' mar referral 300,000 mar fuel kendo ma wanyalo koni en gima osekonyowa maber. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni gisetemo jiwo chenrogo mag neno ni mine mapek matuo mawuok osiptal moro ka itero kamoro ma idendo kaka referral system kod otim mapiyo piyo. We have ambulances in every zone to take care of referral so that we can help them on time. We've worked with the CHPs very closely. We've built their capacity so that they help our mothers start very early to go to clinics. Owacho ni kata yedhe ma bende koro onego kony jotuo to ahinya mago mapek bende osebedo kuondego mag thieth duto e kaunti ma Migori. We used to have shortage of the supplies that go towards those complications. But right now, we have stock, even in our dispensaries and health centers. Also in the on-source revenue that we collect, we've allocated 30% of what is collected in that facility to take care of the medication. Thoge mag mine kinde mag nyuol e kaunti ma Migori osetudi kod midhieche mathoth ma oting'o rem mar mine mapek e chopo osiptal e seche madwarore kaachiel kod rem dhi e klinik kaka dwarore. Sama watimo transition from cha SHA to Linda Mama to SHA, mine mang'eny noluoro biro osiptal nikech ne ok gidwa chudo. But amor ni leadership marwa osebedo katimo RRI, rapid registration mag mine mondo omedo ni koro ka giwinjo kata ka miyo madwa konyore to ok oluor biro osiptal ni ibiro kwaye pesa. Remo maringo matek ma idendo kaka preeclampsia bende osebedo ka koro kelo thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.